Oyawre nyako Ramogi en tarik 17 dwe mar ariyo higa mar 2021. Machiegni chenro mar nonro mar oboke nyinga Chris Owino. An kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard, kendo thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en ni newly minted Unity Alliance shapes up. Newly minted Unity Alliance shapes up. En ni jatend duond od bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, nyawadgi mar ANC Musalia Mudavadi, nyawadgi mar Ford Kenya Moses Wetangula kaachiel kod jakom mar KANU Gideon Moi ne olando ni gidhi loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Jatend duond od bura mar ANC Musalia Mudavadi, nyawadgi mar Ford Kenya Moses Wetangula, nyawadgi mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kaachiel kod jakom KANU Gideon Moi ne olando ni gidhi loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Ne gilando magi e kinde mane gitimo kampen ma kanyakla ne jachung' mar ANC e kar od bura ma Kabuchai odiochieng' manyoro. Kane gitwak kod oganda, jotelo gi nowacho ni riwruok margi mar siasa osemachakre kendo ok gidhi pogore motelo ne yiero maduong' mabiro, kendo ginyiso oganda ni gidhi riwore kanyakla kendo gidhi tiyo kanyakla motelo ne yiero maduong' mabiro. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Standard. En ni jatend duond od bura mar ANC Musalia Mudavadi, nyawadgi mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, jakom mar KANU Gideon Moi kaachiel kod jatelo kata okebi mar Ford Kenya Moses Wetangula chano loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Jotelo gi nowacho magi e kinde mane gitimo campaigns kanyakla ne jachung' mar ANC e kar od bura ma Kabuchai odiochieng' manyoro. It oboke mar ariyo en higa achiel nyaka pinje mag Afrika ne yud kes mokwongo mar tuo mar COVID-19. En higa achiel nyaka pinje mag Afrika ne yud midhusi mar COVID-19. Iwacho odiochieng' ma kawuono piny Afrika noyudo kes mokwongo e piny Egypt. Mano e kes mokwongo mane pinje mag Afrika oyudo higa mar 2020 tarik 17 dwe mar ariyo, kama pinje mag Afrika noyudo kes mokwongo mar midhusi mar COVID-19. Kata kamano nitiere geno ni pinje mag Afrika dhi yudo chanjo mar kedo gi tuo mar COVID-19, kendo kane giloso odiochieng' manyoro en ni riwruok mar piny mangima mochung' ne weche thieth mano World Health Organization ne owacho ni nyaka sani pinje mag Afrika ni kod labs mag pimo tuo mag COVID-19 maromo 42. Nyaka sani pinje mag Afrika ni kod labs mag pimo kendo timo pim ne tuo mar COVID-19 maromo 42. Nyaka sani pinje mag Afrika osendiko cases maromo 3 milion gi wiye mag oganda mosegamo tuo mar COVID-19 e pinje mag Afrika. Nyaka sani oganda maromo 3 milion gi wiye osegamo kute mag COVID-19 e pinje mag Afrika. It oboke mar adek loso e wi ywarok e od lamo mar ACK mano od lamo mar Anglican e bade ma Bondo, kaluwore kod gwelo mar Bishop Dr. Emily Onyango kaka Assistant Archbishop mar Diocese ma Bondo e bade mar ACK. It oboke mar 4 nyaka mar 5 loso e wi kaka chenro mag piny owacho, chenro mag dongruok mag piny owacho mag Jubilee osemiyo piny Kenya odonje hola ma kore tek. En ni nyaka ne ker machon ma pacho kae Mwai Kibaki wuog e telo higa mar 2012, iwacho ni piny owacho mar Jubilee kod chenro magi mag dongruok ma nengo gi oniang' ema osemiyo piny Kenya sani ni kod hola mar tipo mag pinje maoko. Iwacho ni chenro mag dongruok ma nengo gi tek mokalo mag piny owacho mar Jubilee ema osemiyo piny Kenya ni kod hola kata ni kod gope. Piny Kenya ni kod gope ma nengo gi pek mokalo mag pinje maoko, kaluwore kod chenro mag dongruok ma nengo gi malo ma piny owacho ma Jubilee osebedo katayo e pacho kae. E kinde mane ker Mwai Kibaki, kinde mane ker machon Mwai Kibaki weyo telo higa mar 2002, higa mar 2013, iwacho ni piny Kenya ne kod gowi maromo 6% kende. Lakini
Nyaka sani piny Kenya ni kod gowi maromo atamalo 27 ma iwacho ni kaluwore kod chenro mag dongruok ma piny owacho mar Jubilee osebedo ka kawo chenro mag dongruok ma kor gi lach mokalo. Ito oboke mar 6. County Assemblies mag West Pokot, Busia kaachiel kod Trans Nzoia ne opuodho bill mar BBI. County Assemblies mag West Pokot, Busia kaachiel kod Trans Nzoia ne opuodho bill mar BBI kendo machwalo counties mosepuodho bill mar BBI e pacho kae nyaka counties 6. Counties ma bende osepuodho bill mar BBI gin kaachiel kod County Assembly ma Siaya, County Assembly ma Kisumu, County Assembly ma Homa Bay, West Pokot, Trans Nzoia kaachiel kod Busia. Mago e County Assemblies 6 ma osepuodho bill mar BBI e pacho kae. Mano nyiso ni koro BBI dwaro mana mondo puodhe kod Counties Assemblies maromo 18 titere ombulu mar paro. Nyaka sani koro BBI dwaro mana ni County Assemblies maromo 18 kende mopuodhe to idhi ombulu mar paro, nikech chike dwaro ni County Assemblies 24 e pacho kae mondo puodh bill moro amora eka otere ombulu mar paro. Ito oboke mar 8 en ni duond od buche mag KANU, Wiper, Ford Kenya kaachiel kod ANC chano loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Duond od buche mag ANC, Wiper, KANU kaachiel kod Ford Kenya chano loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Ma en wach mane owach kod jotelo mag duond od buchego mano Moses Wetangula mar Ford Kenya, ANC, Musalia Mudavadi, Stephen Kalonzo Musyoka mar Wiper kaachiel kod Gideon Moi mar KANU mane olero ni gidhi chano loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Mano e ito oboke mar 8 kama Moses Wetangula, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka kaachiel kod Gideon Moi chano loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 10 Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod jood bura ma pacho kae ne odhi limo anyuola mar mosenindo Yusuf Haji kendo chwalo ote margi mag lit kod kuyo kaluwore kod tho mar Yusuf Haji. Odiochieng' manyoro Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod jood bura nyaka senators ma pacho kae ne otimo limbe ne anyuola mar mosenindo Yusuf Haji mano seneta mag Garissa mane ong'ielo rengo e pacho kae kendo chwalo ote margi mag lit kod kuyo ne anyuola mar mosenindo Yusuf Haji. Ito oboke mar 12 lose mibadhi mar KEMSA, pach jondiko kaachiel kod pach josomo benie oboke ni mar The Standard, weche mok e counties kaachiel kod weche mok e pinje ma oko. Tok oboke mar The Standard lose weche tuke mag UEFA Champions League madhi nyime e kinde gi kawo otieno manyoro. Liverpool ne orodho RB Leipzig gonde 2-0 ka PSG to ne ochwado FC Barcelona gonde 4-1. Mago e tuke mag UEFA Champions League madhi nyime e kinde makama. Otieno makawuono FC Porto dhi rakore kod Juventus, bang'e to Sevilla bende dhi tugo kod Borussia Dortmund. Mago e tuke mag UEFA Champions League ma idhi tugo otieno makawuono. FC Porto dhi rakore kod Juventus ka Sevilla to dhi nyago pien kod Borussia Dortmund. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation kama thor mar wache nyimo oboke mar Daily Nation en ni higher taxes, job cuts as IMF returns. En duol mar piny mangima mar International Monetary Fund IMF no oyie ni gidhi miyo piny Kenya hola mar omenda maromo bilion 264. Kata kamano nitiere chike ma piny Kenya nyaka lu mar yudo omenda makamano. Duol mar piny mangima mar duol mar piny mangima mar International Monetary Fund, duol mar piny mangima mar International Monetary Fund IMF ne olando ni gidhi miyo Kenya hola mar omenda maromo bilion 264. Kata kamano piny Kenya nyaka lu chike moko mane giketo. Ka moko kuom chike mane gimiyo piny Kenya en ni nyaka giduok piny kwan omenda ma ichulo jotich e pacho kae kaachiel kod medo ushuru ma ijuogo oganda ma pacho kae. En duol mar piny mangima mar
International Monetary Fund IMF ne olando ni gidhi miyo piny Kenya hola mar omenda maromo bilion 264. Kata kamano piny Kenya nyaka duok piny omenda ma gichulo jotich ma pacho kae kaachiel kod juogo oganda ma pacho kae ushuru mamalo. Mago moko kuom chike ma IMF ne olando ni gidhi miyo piny Kenya hola, lakini piny Kenya nyaka luw chike ma kamago. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation. Duol mar piny mangima mar International Monetary Fund IMF ne olando ni gidhi miyo piny Kenya hola mar omenda maromo bilion 264. Kata kamano piny owacho nyaka juog oganda ma pacho kae ushuru mamalo kaka achiel kuom chenro mar duoko gowi ma kamano. Itoboke mar adek en ni ja ohala moro mane onegi kaunti ma Nyandarua mano Amos Ngatia iwacho ni jogo mane onege kendo ne ochopo e nyasi mar yik mare kaachiel kod nyasi mar solo omenda mar tayo chenro mar yik mare. Iwacho ni jogo mane onego ja ohala marahuma mar kaunti ma Nyandarua Amos Ngatia ne ochopo e nyasi mar yik mare kendo gin jok mane osolo omenda mar tayo chenro mar yiko mare e kaunti ma Nyandarua. Ma en ler mane ogol kod duol mar DCI. Itoboke mar ang'wen, duond od bura mar ODM ne olando ni jotich mag piny owacho machano laro kom moro amora god otiko mar duond od burano e yiero maduong' mabiro nyaka gwe tao kochopo dwe mar 8 higani. Duond od bura mar ODM ne olando ni jotich mag piny owacho machano laro kombe moro amora kod otiko mar duond od bura mar ODM e yiero maduong' mabiro nyaka gwe tao kochopo dwe mar 8 higani. Manyiso ni ka in jatich mar piny owacho to idwa dhi laro kom moro amora kod otiko mar duond od bura mar ODM e yiero maduong' mabiro to nyaka igwe tao kochopo dwe mar 8 higani. Ma en ler mane ogol kod jagoro maduong' mar ODM okil Kamaloka Edwin Sifuna. Itoboke mar abich en ni Senator ma Siaya James Aggrey Bob Orengo ne okwedo chik ma itemo loso kod jood bura madhi kumo jotelo ma pacho kae tiyo kod wach mar hustler. Senator ma Siaya James Aggrey Bob Orengo ne okwedo chik ma moko kuom jood bura ma pacho kae temo loso mar kumo jotelo ma pacho kae tiyo kod wach mar hustler versus dynasty e kinde ma gitimo campaigns e pacho kae. Kane otwak kod jofwamb weche, Senator Orengo ne owacho ni ma dhi ketho ratiro mag oganda ma pacho kae mar loso kendo wacho gino ma nie chunygi. Ne owacho ni katiba ma pacho kae omiyo thuolo oganda mar loso kendo chik mar kumo jotelo ma pacho kae mondo kik ti kod wach mar hustlers e kinde ma gitimo campaigns nyalo dhi ataro kod pend chike ma pacho kae kaachiel kod mago ber mar pend chike ma pacho kae momiyo oganda ma pacho kae thuolo mar loso kendo wacho wach moro amora manie chunygi kata freedom of expression. Mano e itoboke mar abich. Okil Kamaloka James Orengo okwedo chenro mar loso pend chike kata chik madhi kumo jotelo ma pacho kae tiyo kod wach mar hustler e kinde ma gitimo campaign. Itoboke mar 6, jaloso e lo obila ma pacho kae Charles Owino ne owacho ni jogo motenore kod ogai mar ODM Raila Odinga emosebedo ka miyo okobed ker ma pacho kae. Jaloso e lo obila ma pacho kae mano Charles Owino ne owacho ni jogo motenore kod ogai mar ODM Raila Odinga emosebedo ka ok miye paro maber mar mondo oyomb e laro kom ker e yiero maduong' mar kom ker ma pacho kae. Owino ne owacho magi e kinde mane olero ni kendo lando ni odhi laro kom gavana ma Siaya e yiero maduong' mabiro. Jaloso e lo obila ma pacho kae Charles Owino ne owacho ni odhi gwe tao kaka jaloso e lo obila ma pacho kae kendo odhi laro kom gavana ma Siaya kaunti e yiero maduong' mabiro. Koro ka en jago ombulu e kaunti ma Siaya to ng'e ni Charles Owino mano jaloso e lo obila dhi laro kom gavana mar kaunti ma Siaya e yiero maduong' mabiro. Charles Owino ne olando magi odiochieng' manyoro kama ne olero ni odhi weyo tich ka jatich mar piny owacho kendo odhi laro kom gavana ma Siaya e yiero maduong' mabiro. Itoboke mar 7,
MCS ma pacho kae nonyiso ichwang' margi bang' ka duol mochung' ne jogo oshuru e pacho kae KRA ne owacho ni dhi juogo oshuru omenda maromo milion 2 momirgi mar nyiewo geche kod piny owacho. MCS ma pacho kae ne okwayo ker Uhuru Kenyatta mondo ochung duol mar choko oshuru pacho kae KRA kuom juogo omenda margi maromo milion 2 omenda mane omigi mar nyiewo geche e pacho kae. It oboke mar 10 en ni duol mar piny mangima mar IMF oyie ni dhi miyo piny Kenya hola mar omenda maromo bilion 264. Kata kamano piny owacho nyaka juog oganda ma pacho kae oshuru mamalo kaachiel kuom chenro mar duoko omenda makamano. Tok oboke mar Daily Nation en ni piny owacho dhi dwaro jopuonj maromo 60,000 e pacho kae e kinde ma idhi kete tim syllabus manyien mar CBC. Oboke mogik en oboke mar The Star. Thor mar wach e nyim oboke mar The Star en ni blow to DP Ruto as MPs reject multiple question. Blow to Ruto as MPs reject multiple question. En ni en buok kendo en lal ne jalup ker William Ruto bang' ka jo od bura ne otamre dwaro mare mar ni mondo oket chik ni ka oganda ma pacho kae dhi ombulu mar paro to gidhi ombulu mar paro mar penjo mathoth kata multiple choice referendum. Jo od bura ne otamre chik mar multiple choice referendum e ombulu mar paro mabiro. It oboke mar 4 en ni jago mane kar dak mongohore ma Mukuru kwa Njenga ochak e nyinge mano miluongo ni Charles Mwende Njenga ne ong'ielo rengo e pacho kae. It oboke mar 4, it oboke mar 6, it oboke mar 7 en ni duond od bura mar Third Way Alliance nyoro golo chik mane gimako ewi bill mar BBI. It oboke mar 7 en ni jo od bura ne otamre chik mar multiple choice question e ombulu mar paro mabiro. Mano bende makelo giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Rite masani, nyinga Chris Owino.